Ante wacho maber. Gimatini iwacho ni nitiere dhi chopo sama koro nyalo pinge. Sani nitiere gima No, okawacho ni dhi chopo sama nyalo pinge. Owacho ni nyaka nene. Onge jaluo moseketa chung against him. Be pok wapinge nyaka nene. But sani koro wane party mar UDA. And okane kwa bro wuok kuro machiegni. Meaning ni sani koluong yiero moro higni 5 mabiro to wan koni. To koko joinwa nwa Jakom Aneno kachalo ng'ama dwa biro e UDA wa koni. Koko joinwa Jakom dhi biro UDA. Doge kata bacha no biro e Jubilee. Onya biro en a statesman. Onyalo biro with different terms. Ni ginyalo winjore kaka gidwani mondo giti. Wa sirkal be dwaro peace mondo sirkal grow. So onya biro and ko biro no awinjo kwa no ko biro but kopo no biro to nyiso no ko chung. Nyalo chopo 2027 tiwinjo ni Jakom is supporting William. Are you getting me? And ko support William 2027 wabe wa support William, it will be okay. To kopo no chopo 2027 to podo dwa chung to wan wa support William. Then nyiso no wabro pinge. Yes. Achiel kuom gima dhi mbele sani ma ji pingore